sasa. Kaunti ya Migori kokalo kuom migao mar ochung'ne weche mag kit chwech ochako chenro mar reso kit oganda kod timbegi madhi kalale kaunti ma Migori. Ogendni duto modak e kaunti no ma Migori kamoting'o Luo, Kuria, Somali, Kisii koro kaachiel gi mamoko igeto ni dhi riwore e chenro ma kamano. Jojo manigi ler. Kaunti ma Migori nitie kod dhoudi mopogore opogore mag oganda ma osebedo ka odak kamoro achiel kuom higni mathoth. Gin ogendni ma oting'o Luo, ma bende ema kwan gi kod thoth ka iluwo kod mago mag Jokuria, ka mamoko gin moting'o Luya, Somali, Kisii, Suba kaachiel kod mamoko. Ogendni gimoro ka moro nitiere kod kiti kod timbegi, kata bed ni thothgi osebedo ka wito kiti kod timbegi kaka kinde kalo. Moko kuom kit oganda kod timbegi mag moko kuom oganda osemuony kod ogendni mamoko. Zimeanza kupotea na tunafahamu kwamba zingine ni nzuri zaidi ambazo zingesaidia hata haya mambo yanayotokea sasa hivi kwa vijana, ni kwa sababu ya kukosa kufahamu mila zetu za zamani na desturi tulizokuwa nazo. Na ukiangalia hata sasa kama hivi leo umeona kuingilia kwenye chakula, watu wetu wamesahau kula chakula tulichokuwa tunakula ambacho kilikuwa ni kina maana zaidi na kina sababu. Dhok ma oganda wacho nyinge ma imiyo nyithindo ka onyuolgi, yore mag nyombo kod mamoko gin mokuom gigo eko ma osebedo ka yango godo oganda kitgi kod timbegi. Magi kata kamano chal ka gima koro lokore kuom ogendni ma opogore opogore. Kwa umri huu nimefika, nimekuta watoto wangu wakiniuliza mambo mengine ambayo nilikuwa sijui. Hata jana hivi nilikuwa nimeenda kwa mzee mwingine ambaye ananishida umri kunieleza jinsi tulivyokuwa tunapeana majina ya watoto. Sio haya leo tunaamka leo asubuhi unaita mtoto Brian, haujui hilo jina limetoka wapi. E okang' mar reso kit oganda kod timbegi mag ogendni mopogore opogore, migao mar kit chwech e kaunti ma Migori dhi nyime kod chenro mar jiwo oganda mondo dhi nyime kod kitgi kod timbegi mabeyo. Kuna wengi ambayo wako na talanta, lakini haingekuwa rahisi kuinua hiyo talanta. Tumekataa kabisa. Kwa Wakuria kuna culture ambaye imesidi sana hii ya utohara, hatutakubaliana na. Kwa shukuru the county government for having kuja na hicho kitu kama hiki cha sasa. Watu wengi tumekuwa tukilia tunapata wapi nafasi ya kuexpress our own culture. Leo hii imekuwa ni mwanzo. Jodite migao mar kit chwech e kaunti ma Migori ka otele kod apisa maduong' e migao ni Ngire Sogwang' ochako chenro mar reso oganda kiti kod timbegi ka gibago nyasi mar oganda kiti kod timbegi ka ochakore kod oganda Jokuria. Siku hii ya leo tuko Kuria, tumekuja kufurahia culture yao kupitia kwa vyakula, kupitia kwa madawa, miti ya shamba, yale ambayo walitoa wanafanya zamani. Ngire Ogwang' wacho negi chiero mano oganda kiti kod timbegi mag ogendni moketh chike ma pacho kae. Owacho ni oganda kiti kod timbegi ma hinyo oganda kaka nyange manyiri gin mago bende koro gikono oganda mondo koro were godo. Wiki mbili iliyopita pia tulikuwa hapa Kuria na tulikuwa tunaongea mambo ya kukomesha ukeketaji ya wasichana. Kwa hivyo tunapofanya hivyo tunawaambia culture ambayo ni mzuri wataendelea nao, lakini ile ambayo inaweza kudhuluma hata wanaume hata wasichana hiyo wataacha. Tunawaambia na wanaendelea kukubali kwamba hiyo tohara ya wasichana wataacha. Chenro ni maji oganda kiti kod timbegi e kaunti ma Migori obiro ma otelo nyasi maduong' mar kit oganda kod timbegi mag oganda Luo ma ong'ere kaka piny Luo ma idhi bag e kaunti ma Migori dwe mar 12 mar higani. Chenro ma wiye ma otelo ne nyasi ni en odiechieng' mokwongo mar nyasi mar piny Luo. Ogendni mamoko mok joluo biro kod nyasi achiel ma ginyiso kitgi kod timbegi e gwego ma Kuria, ka odiechieng' mar 2 kod mano mar 3 dhi bedo mano mar oganda Luo. Mpango ambayo tuko naye ni kwamba hata hizo cultures ndogo kama za Waluya, Wasuba na hao wengine watakuwa hapa siku hiyo wakisherekea pamoja nasi. So hii ni mwanzo tu. George Juma, Ramogi TV, Migori.